share with you as our partners and the people of Kenya. Piny owacho koro dwaro ni jogo duto ma hikgi oseromo 60 owuog e apisi ma onge medruok moro amora mar thuolo mar dhi nyime kod tijegi. Ma en chik ma ogol gi jatend migawo mar jotije piny owacho Aisha Jumwa. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, okang' ma kama keto piny owacho e akirikiki mar yudo omenda ma ichulo jogo mabiro wuok e apisi e kindeni ma uchumi bende yulo. E milome mane ondik kod jata tije mar migawo mar jotije mag piny owacho Aisha Jumwa, piny owacho dwaro ni kwayo moro amora ma ochwal kod jogo ma hikgi oseromo 60 to pod dwaro dhi nyime gi tich e apise mag piny owacho mondo owit oko. Aisha wacho ni jogo mane osemi thuolo mag dong' e apis ka hikgi osekalo 60 koro nyaka dhi e yweyo nyaka chieng' chuog chike mabiro tayo kwayo ma kamago. Piny owacho ne oloko hik dhi yweyo bang' tich chakore higni 55 nyaka higni 60 higni 24 mokalo kaka yo mar geng'o pek mabiro gi chulo omenda ma imiyo jogo ma odhi e yweyo bang' tich kata pension. Kata bed ni kwan mag jogo ma hikgi oromo dhi e yweyo to ne ok oyangore, jotije piny owacho maromo 2136 ne osechwalo kwayo mar dhi e yweyo kaluwore kod kwan mane ogol kod bad migawono dwe mar abiriyo higa mokalo. Omenda ma piny owacho oketo thenge ne chudo ma kamano osebet ka medore higa ka higa, kama siling bilion 163 gi milion 500 oket thenge e hik omenda machakore dwe mar abiriyo higani. Omenda no biro medore nyaka siling bilion 191 kachop hik omenda machakore dwe mar abiriyo higa mar 2027. Okang' mar temo thicho oko jogo duto ma hikgi osechopo 60 koro kelo wich bar manyien mar chulogi, ka bende gologi oko nyalo kelo negi midhiero mar ngaji ka onge chudo, to bende sama ochumi pod yulo kaka sani. Jotije mag counties ma seche moko chudo gi deko ema biro winjo pek mogik ka othichgi oko, nikech omenda ma onego bed ni ikano negi mondo ochulgi bang' tich ithoro ket e tije mamoko kaluwore kod ripode omenda mag piny owacho. Okang' mar temo thicho oko jogo ma hikgi oseromo 60 ma pod nie apise mag piny owacho ne osetem e kinde mokalo. E higa mar 2021, migawo mar jotije piny owacho ne ogolo milome maket kod ma kane giwacho ni onge jatij piny owacho ma ibiro yiene dong' e apis bang' chopo higni 60. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi.